Ramogi TV, Kisumu Kaunti. E kinde ma kaunti ma Kakamega ikore ne choko pach jopiny ewi bajet mariko omenda 2024-2025, riwruoge mopogore mag jopiny kotelnegi kod jakomgi Edward Wambani koro wuok oko mar kwayo kaunti ma Kakamega mondo med pok mar omenda ne migepe mowinjore kendo mago machiegni ahinya gi jopiny. Migepe magidwaro mondo mednegi omenda oting'o mano mar somo, pur, thieth kod migawo mochung' ne rango ngima ji modak gi ng'ol. Bende gidwaro mondo mi sirkal kaunti ma Kakamega mondo ber chenro maggi mag choko osuru mondo giti kod yuto mag osuru e bero ngima jodak ma Kakamega. Chenro ma choko pach jopiny ewi bajet ma Kakamega ibiro bagi e sub counties duto 12 mantiere kaunti no. We, the Kakamega County Civil Society Organizations operating within the Kakamega County, in respect to public notice on public participation on the County Fiscal Strategy Paper 2024 and County Budget for 2024-2025, 2026-2027 MTP, we are interested parties and members of the public. We draw our attention on specific sectors and respective programs. Overall, the 2024-2025 County Fiscal Strategy Paper has given revenue and expenditure projections, the performance of previous years, the sector ceilings. However, it has not provided the sector programs, priorities, hence ceiling to guide sector allocations. We have 1.1 million labor force in Kakamega County alone. Ambazo, the county government and the national government who has the budget na kuona kwamba tunaweza tumia aje hii rasilimali ambayo tuko nayo. Nen mor maduong' e alwora malutugu e kachung'od bura makandui toka